Kopogore gi mano, piny owacho ochako chenro mar loko chal mag kuonde twech ma pacho ka mar neno ni ngima mabuse ni kare kendo miyo gi lony e yor tiegruok manyalo konyo gi tok wuok e ute mag twech. Kane wuoyo gi jofwambo e boma ma Nairobi, jagoro mongirore e migao mar kuonde tich Mano Mary Mudhoni olero ni gisetimo limbe kuonde twech maromo 76 e pacho ka, mano mar twak kod jodito mopogore opogore e migao mar twech kaka yo mar bero ngima jotwech kendo duoko piny dhugni mago mag mabuse. Mudhoni osingo ni migao mar twech osechako chenro mar pidho yiende kendo nyaka sani gisepidho yiende maromo 2,000. Mano kaka yo mar chopo lek piny owacho, mano mar pidho yiende maromo bilion 15 kendo bero chal mar alwora. Of the department as outlined in Order Number 1 of 2023 on reorganization government. Our goal as a state department is to reform the inmates through both formal and informal training to make them productive members of the society once they are released from custody. One of the areas that we have been very keen about is decongesting of our prisons. The current occupancy levels in Kenyan prisons reveal a severe overcrowding issue, leading to significant challenges for management, including inadequate